Nyinga en Pastor Joseph Agali. Arwaki e chenro mar Pisoko. Pisoko en kama inyalo yude puonj mawuok e Muma, kendo inyalo yude tiegruok kawuok e Muma, kendo an jawer ibro yudo wende mawuok e Muma kamori ei Muma. Mora gi Muma, puonja Muma, kendo tiega gi Muma. Arwako. Karombo marwadha noloro aipolo Kademowa katung poloywa. Arwako e chenro ma kawuono. Kawuono wawuoyo e wach mamit, e puonj mwapuonjre kawuono, mana kaka wapuonjre Muma, watiegre kod Muma, kendo Muma be morowa e kinde ka kinde. Kawuono wadwaro puonjre wach. Thor wach en kik ineki. Mano en chik mane Nyasaye omiyo Musa, kendo Nyasaye ne noketo owuok e wuok 20 matinda 13. Kik ineki. Wuok 21, 12 nyaka 14. Kik ineki. Kik ineki nyiso nang'o? Jomoko kao ni ko owach ni kik ineki, an kata suna kokaya ok anyal goyo manegi, nikech Muma wacho ni kik aneki. Nitie jok ma okao ngima kamano. Kik ineki, jomoko kao ni kata gwenda moro kadwaro kata ni welo biro ok anyal nego. Anyalo mana luongo ng'ato mondo obi onegi, nikech Muma wacho ni kik anek. Kik akaw ngima gin moro. Muma kowacho ni kik ineki, to mano owacho ang'o monyiso? Opuonjowa ni ang'o? Opuonjowa ang'o? Be opuonjowa ni kik ikaw ngima gimoro amora. Mano miyo jomoko ok donj kata e tije mag bedo polise, kata bedo joma dhi tiyo ni sirikal, idonje jeshi. Ineno ka jomoko ok nyal donje tije bilago. Giwacho mana anyalo yudo chandruok ka oora kata e piny moro, kata ka yudo onyisa omiya bunde nadhi anek. Ok adwar mano. An adwaro, nikech Muma wacho ni kik anek. Be mano e gima Nyasaye wacho? Gima wayudo en mano ok en gima Nyasaye wacho. Nyasaye nomiyo dhano chiemo, kendo ne Nyasaye ema nowacho, kendo en ema noketo chik ni gik moko duto ma inyalo negi mondo wacham, mago wanyalo nego to wachamo, kaka gwen, kaka dhok, kaka diek, nikech Jehova Nyasaye ema nomiyo dhano mondo gigo obed kaka chiemo. Koro e conscience mari kata e pachi, kik bed ni iparo ni seche minego dhiang', kata seche mikao ngima gin moro kata mar diel, mano itimo richo, ni kik ineki. To mano ema omiyo nyaka wang'i ni kowacho ni kik ineki, ang'o mo oleronwa maber? Be owacho ni kik ineg dhano wadu? Be owacho ni kik ineg nyawadu gi luth kata ligangla? Onyiso ni kik iwe nyawadu kech ka tuo, kata ka inyalo rese to kirese. Kik ijwang' ng'ato. Be owacho ni nego ng'ato be onyiso nego ng'ato kok ing'e accident? Be mano en achiel kuom chikego? Be kik ineki, ka Nyasaye wacho kik ineki, onyiso ang'o? Onyiso ni kik ineki. Kik inek wacho ni kao ngima mar nyawadu ka ing'eyo. Inyalo kaponi kao ngima mar nyawadu kikia. E piny Israel ne nitie, kaponi timo mano ka en gima otimore e yor accident, ne nitie mier mane inyalo ringe, niluongo gi ni kuonde resruok, ma kisechopo kanyo to kisedonje dalano, to dalano koro ne onge joma ne inyalo negi kata mane inyalo kawo ngimani. Nikech iponi inego ng'ato, to inego ng'ato e yor accident kok ing'e seche moko kiriembo mtoka, seche moko jokuoyo biro e odi gotieno, seche moko gidwaro rape kata nyathini, gidwaro kawo ngimani, tipo kigineno tipo mana ng'ato osetho.
Mano ok en gima Nyasaye wuoyo kuomi kawuono. Muma ka wacho ni kik ineki, owacho ni kik ineg dhano wadu intentionally. Kik ihiny nyawadu kata gi luth kata gi ligangla. Mano falls under kik ineki. Kik iwe ng'ato katho gi kech to in kod yo minyalo resego. Mano kitimo kamano to inege. Kik iwe nyawadu katuo. Nitie nyithiwa ma wanyuolo tiyudo ka nyithindogo ka inyuologi to inyuologi ka ok gibeyo. Inyuologi gi tuoche. Ok ginyal wuotho, ok ginyal neno, ok ginyal wuok from one place to another. Iyudo ka jonyuol jwang'ogi. Jwang'o nyathi kamano, it falls under killing. Inego nyathino. Mano e puonj ma Nyasaye puonjowa kawuono. Kik ineki. Kik ka ii owang' kod ng'ato ma mirima omaki, ma ibedo ng'ano ma itieko ngima mar ng'ato intentionally, mano ineko. Kendo Muma wacho ni kik inegi. Kik inek. Kapo ni ok ihero nyawadu nikech gik moko mineno ka nie ngimane kata gi weche mineno kowacho, ma iweyo mirima omaki, ma mirima ochako control ngimani, mi itimo gima ok onego itim, mano ineko. Nikech Muma wacho ni ka mirima oloyi, kik iwe wang' chieng' podhi kapod ok idhi kwayo weruok gi ng'ano. Mano omiyo Yesu nowacho ni ka ichukia ng'ato, if you hate a person, ka in ng'ano man kod nitie gimi mako ni ng'ato otimoni, mano inege. Ka nek kelo kuong', nek ok en gima ber. Nego wadgi kong'eyo. Muma wacho ni kik ineki. Kapo ni ibedo ng'ano ma ichukia ng'ato, ka ineno ni chunyi ichako chukia ji, nitie ng'ano ma kinene tineno mana ka dendi matetni, Nyasaye okonyi, idhi kwaye ng'wono, iwachne ni ng'wonna mondo Nyasaye oweni mondo ichak ngimani, nikech mano inege kinde ka kinde. Mano e puonj ma wan kodo kawuono. Kik ineki. Erokamano. Nyasaye mondo gwedhu. Sana koro sechopo miwadi dwa. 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 Yesu alamo Gethsemane, mano e kaka Yesu alamo ne jopuonjre, mano e kaka Yesu alamo ne jomoye, mano e kaka Yesu alamo ne ji duto. Setieko tich mane nimiye piny kana setieko, tich mane nimiye piny kana setieko, tich mane nimiye piny kana setieko.
Walna joma nimiye piny ka girembi. Walna joma nimiye piny ka girembi. Walna joma nimiye piny ka girembi. Mano e kaka Yesu olamo Gethsemane. Mano e kaka Yesu olamo ne jopuonjre. Mano e kaka Yesu olamo ne jomoye. Mano e kaka Yesu olamo ne ji duto. Ritna joma nimiye piny ka giteko. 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 Mano e kaka Yesu olamo Gethsemane. Mano e kaka Yesu olamo ne jopuonjre. Mano e kaka Yesu olamo ne jomoye. Mano e kaka Yesu olamo ne ji duto. Na joma nimiye piny ka gihera. Riwna joma nimiye piny ka gihera. Riwna joma nimiye piny ka gihera. Riwna joma nimiye piny ka gihera.